Mokom jotelo ma pacho ka omedo golo pachgi ewi yiero mar jakom kuku mar riwruoge pinje Afrika mano obagi odiochieng' manyoro Addis Ababa e piny Ethiopia. Jatend piny machon Rigathi Gachagua nenre ka gima koro oloko kit siasa mare kachal ka gima olombore ir Raila Odinga korwake pacho ka mariwo lwedo kendo mondo mi gitiek midhiero ma nie thur kae. Mana seche machuok bang' yiero mar jakom riwruog pinje Afrika rumo, moko kuom jotelo ma pacho ka medo golo pachgi ewi duoko mar yiero makamano. Mulembe swa, mulembe te, mulembe bia. E gino manenre ka gima koro temo yware machiegni gi Raila Odinga bang' rem yudo komno mar AUC. Mane jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua chal ka gima koro ka ochung' mopogre gi kaka osebedo ka ogo siasa ka koro rwake pacho mondo mi giduog gitiek midhiero masani okoko piny Kenya. Opuo sinani mar Odinga ilaro komno kowacho ni dwach kweth mathoth mar jotend pinje Afrika ema notimore yiero makamano. E limbe mare kaunti ma Meru, jalup jatend piny Kithure Kindiki kwa jatend piny Kenya William Ruto kod Raila Odinga mondo mi oket maino e bero chal mar piny Kenya mana kaka ne giketo maino e dwaro kom mar kuku mar riwruog pinje Afrika AUC. The same way we were working together in that project, even if we didn't succeed, I pray going forward that the president, the retired prime minister, and all leaders, present and past, will work for national unity so that we can move the development of our country to the next level. Kindiki opoyo kang' mane Odinga okawo mar laro komno, kowacho ni pinje maloko 20 ne ni kod yie kuom tend Raila Odinga ranyisi mar chia mar telo ma Odinga ni godo. And even if we did not succeed, I think we came out strongly because we got the support of over 20 African nations, 20 African presidents, more than 20 actually voted for our candidates. And we thank God, hata kama siku yetu haikufika jana, our day will come in future.